Mbadi. Mbadi okosa ng'o? Okapani sama Mbadi wang'eyo ni Mbadi ene minister marito treasury, marito pesa mantie Kenya ka. To sama jo wabungo koni dwa neno minister kata cabinet secretary, ok nyis ni ng'ato timo gimoro. Nyiso ni nitie twak, gidwa ni gitwagi. Oka winjo kowachi, mabi ng'eyo kendo katiba wacho, tich ma en tij mjumbe. Ni en to legislate, en to oversight, en to represent. Ok de tim oversight ko kiwuogi cabinet secretaries marito gig mwandu piny. Nyaka be ni cabinet secretaries mantie marito health, marito education, marito pesa. Nyaka watwago mondo kwa ng'e kaka gik moko timore kata kaka gik moko dhi. Mondo kwa dok chien to wanyalo pimo ne jowa. Sani ne giwacho ni udwa nu ogo kodu mbaka nikech wach mar CDF. Ni CDF pok obiro agulu e bengi. Adwa ni mondo wach ni githuolo masani CDF pod en gima onego be ni biro ne bire constituencies. To kuom iga manyocha wachako miluongo ni 2024-2025 pesa ma CDF pok obiro kata matin. Wang'eyo ni sani nyithindwa